Kaka wadwa dhi manage our public debt. Koro aduogo e budget ni takoni bende oketo sigingi mamiyo wanyalo manage public debt. Duoko mayudo ni en yes. En yes nang'o? Iyudo ka development expenditure otem di mondo mi borrowing kata olo gowi waduok piny. Iwi neno ka fuok mowacho en bilion 800 gi 70. Gi 70. Chien kacha ne walieke 900 gi wiye, waduoke piny. Higa ka higa thothne wajaketo fuok maromo mana trilion 1. Target mar sirikal en ni gowi ma wan go kopim gi mwandu wa te kaka jo Kenya ok onego bed makalo atamalo 55 kanyo. Sani wan e 65. Wamedo duoke piny. Sirikal ni nochake ka en 70 gi wiye. 72. Oseduogo 65. Onego dog adoga chien kamano ma nyaka odonje kaka ne nitiere plan mar better agenda mar sirikal masani. Omiyo mano achiel kuom ranyisi manyiso ni wan e apaya makare. Mar ariyo en solro mwayudo osuru ma jo Kenya solo. Wayudo ni sani wan e 17.2% mag solro. Gimiluongo ni appropriation in aid odhi malo molo kaka ne en chien. Nikech reform mar kaka ichoko kata ichudo kiyudo service mar sirikal. Mano nyiso ni koro wayudo yuto mamalo to ok wamedo osigo ne japiny. Machielo kendo nitie gimiluongo ni National Tax Policy ma onego bed ni waluwo ka waneno ni KRA omi omenda makare mamiyo choko osuru e yo maber ma ok ohinyo japiny. Gintie gi budget mar 32 billion ka momigi. Mondo mi KRA ochok osuru e yo makare.